Nikech ok onyiso ni jo military intelligence onego bed nosomo piny ni ma ging'eyo nitie area moro makoro ndege is not the best way to land somewhere. Onego bed ni ringo by road. I'm sure ni jebe ni general odhi to chung kata Kitale to dhi mtoka, he would have covered this thing would be very safe. Koro gini en a challenge to the country. Nonego koro wachak somo piny mondo wang'e to kwadhi kamoro survey mwakao kanyo en mane. To narrow down kaka Rift Valley makoro problem wokie pile pile. Nikech nitie gimiluongo ni ing'eni sama ndege ringo kaka Rift Valley en piny ma kuonde moko ni piny, kuonde moko ni malo. Tiwachonwa ni sama idhi piny ahinya bende yamo lal minyalo kata tho. Sama idhi malo ahinya bende there is a problem. Koro magi gik ma jowo onego som, even though mato osetimore. To mondo wa avoid gik manyalo miyo chiemoro ok newa kaka joma intelligence margi malo. Koro wa avoid gik belago. I'm very sure ni jatelo nyedhi to chung kata Kitale to ring by road. Security wise be nyalo bedo safe nikech ang'eni nyeda koringo with less than 15 army vehicles. Ma Jolweny armed properly. Nyepo do cover tijini do duogo. But osetimore nikech okine kakoro gino biro penyi to ndege wagi wa service gi karango. Nikech okine kata na kanyo won piny wuoyo to kawinje in inspection report. To sama nye wen piny wuoyo cha, it was a long time anyone obenu asono inspection report. Nitie a vision in inspectors manyone obenadhi. To warito nikech wabiro winjo gima joma noloso ndege wacho. Nikech ka gima bila ni otimore to joma noloso ndege bende are in question. Can they prepare ndege for those kind of eventualities? To bende nyo the technical person. Bende nyo rango nikech okine kama ndo ndege bende obedi en nyaka bende nitie leakage or something of the sort. Kind for name gima mechanical. To bende mayo so bedo build those kind of things. Koro an gima nyalo kwayo en mana ne